nitiere mago timore nikech medruok mar ngima. Magi te otimore nikech dongruok mar piny. Koro gima adieri mantiere ni nitiere dongruok, en ni nitiere challenges go. Kaka sewacho ni nikech population is one of the things mokelo challenges. Mano medruok mar ji e piny. Yes, medruok mar ji. Obiro gi opportunities to gi challenges. Challenges go gin nitiere nikech ng'eni ka dhano medre to dhano compete for resources. Tiende ni mwandu mantiere go ema dhano chuno ni nyaka gicham together. Emomiyo iyudo ka koro kata kuonde mni puro lowo dok piny, kuonde kata kidhi nam iyudo ka rech koro ni piny nikech ji mang'eny lupo. Ji mang'eny puro to lopego dok piny nikech ji mang'eny bende odake settlement mago be otimore. Koro mago bende timore. Nitiere gima adwa wacho e kuom weche mag thieth. Sama ne Kenya yudo loch nitiere kuonde moko mane ji ok nyadake nikech kaka thurwa nitiere gima ni iluongo ne maugo mane kelo gima iluongo ni tuo mar nindo. Mano miyo ji okasunga mang'eny owuok Kasunga odhi odak e pinje maoko. Kata Lambwe masani tinde jodake ni ji ne ok odake. To nikech medruok mar piny, sirikal ne obiro gi yore mag kedo gi weche machalo kamago, momiyo maugo tinde ni piny kabisa, kendo weche mag tuo mar nindo tinde onge. Koro nitiere tuoche mang'eny mosekedgo nyaka sani. Sirikal bende nitiere gi gima iluongo ni policy paper miluongo ni Vision 2030. To kata kiweyo Vision 2030, before Vision 2030 ne nitiere policy papers, but abro wuoyo about Vision 2030. Vision 2030 wacho ni by 2030 nyathi ka nyathi owinjo bed ni oseyudo somo, universal education. Mane gima ibedo implemented ka miwaluongo ni universal education. Opportunity neno ni nyathi ka nyathi oyudo somo no. Tiende ni watemo mondo ng'ato ka ng'ato oyud training, tegruok makoro nyalo miye skills to gi knowledge mar timo tich moro. Mok ni obedo ni en kaka nonyuole no, ni mane kaka en. Ni onge gimoro ma onyalo timo, onge mwandu moro amora. Kono onge kata rieko moro amora. Onge rieko moro amora, mano gima ok wadwar nikech sama itimo mano, ing'eni chiemo ti chiemo. Lewni idwa kama ininde, mago te wadwaro ni ng'ato ka ng'ato bed opportunity monyalo loso mwandu. Emomiyo why insist kata serikal wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka yud gima iluongo ni universal education. To nyaka sani sirikal mar William Ruto, mane sirikal ma ohingo higni 60 nyaka piny Kenya ne yud loch kowuok e lwejo wagunda. Bende nitiere gigo manyiso ni podi wachomo e the right direction kata wachomo e lai makare, inyanya kotudore kod weche mane kata mise manoket piny mar